Mokongo mos makende to kendo be ngima achiel kolal to en gima lit ahinya nikech nitiere bugo mang'ani endi oweyo kamoro to kendo mar ariyo ka wang'iyo wach mar 16 days of activism kae mana kaka na aneno mokwongo en ni ng'ata nyalo undergo GBV kata ng'ata nyalo kalo e lwenje mag kit chwech gi to kendo mana kaka nyawadwa Sylvester wache studio ma Kisumu en ni awareness creation kata oporo ni onego beni goye kata onego beni iriwruok gi jogo eko matindo sana nikech jogo eko matindo inyalo wach ni kaka Gen Zs iyudo ka ji nigi paro mopogore ma seche moko oseyombo nyaka wach ma ang' ni wache kawuono to en pache nosegik mbele koro jogo matindo onego beni kelo onego beni wacho negi wach ni endi to kendo be nitiere other forces mabe nyalo bedo ni en peer pressure koso nyalo bedo nango nikech I understand ni ok en Siaya kende but nitiere kata ng'atno mabe noiki the other week concerning the same issue koro en ni jogo eko matindo onego beni watimo awareness creation sana ne jogo eko rowere again kinde duto kama watie nitiere program mabe warani luongo ni Make Way program Make Way program kaendi mabe otiego rowere matindo kaka koro Sylvester en achiel kuom jogo eko mabe osebedo kategore program ni endi iyudo ka sana e weche mag ratiro mag ji kit chwech mopogore to kendo be ratiro mag yore mag dhi nyodo kata yore mag nyodo sexual reproductive health and rights iyudo ka thoth ji kata society kaka wadongo okoket pachwa kata okopuonjwa ni onego beni wadak nango kata ka otenore gi weche mag yudo services monego beni wayudo ere kaka onego beni kwa dhi osuptal wanyalo wuoyo kata gi Cleophas ma daktari ang'ise ni daktari awinjo kama to sana en gino endo mabe chakore gi kama wadakie ere kaka wadongo to en kanyo endo mindset mane momiwa again iwacho kanyo ni mae lweny monego beni bedo ikedone at multisectoral way to puonji gi timo gi kanye kuom ranyisi mondo mi puonj ng'ato kaka gigo nego beni rango kaka go report dhi kanye kane gini chako twak makama mag ndalo 16 ni ne wapenjo ganda ni ka inyori kogoi idhi go report kanye kata okenge mage mondo beni ka puonj makamagi yudo gi kanye yes puonj makamagi eki mano gima ber kabisa mokwongo gino eko ma watimo kaka wan mokwongo waketo kanyendo safe spaces kata kuondego eko mabe joma tindo nyalo bede to kendo go mbaka kendo wacho gigegi mabe kata shida mabe gikalie kanyendo mokwongo wakelo jogo eko matiego gi kata jo eko molony e wach mag tiego gi e weche mag kit chwech to kendo mokwongo e weche mag sexual reproductive health and rights kanyo endo mi aliwe mar ipuonji ni sama mayo timore onego beni igole potka onego beni igole potka endi to mokwongo sana dhiyo kanyo endo local administration mabe wantiere gode e kor gwenge wantiere gi local administrators mabe onego beni miyo wayo mayot kabisa kendo miyo wakanyo a referral pathway sama be gigi kitimore gweng onego beni ringo idhi ka chief sama dichuo ng'ama miyo goyi onego beni dhi kar sirkal to iwacho ni maendi otimore lakini nitiere disconnect kata gap mabe wayudo ni osegabedo nikech sama Cleophas jaodi ogoyi mokwongo nitiere issues mabe arise ni anto koro ng'ama miyo goya nango the second thing seche moko igoyo jaodi to iyudo ka samidhi ka chief tiwacho ni wabede kangaru court kaendi ma en wuodwa wang'e maber ahinya onge gi okang' ma wanyalo kawo dogura doga otubedi kinde tiwinjo nonegi the second thing iyudo ka kata ng'ama nitiere story moro mana somo kabisa mabe nomako chunya iyudo ni nyathi ma nyako wacho ni in-law mare mane gidak godo no bambe makoro miye HIV and AIDS gikaila gi iyudo ka seche moko idhi i-report to iyudo ka our local administration be seche moko let wa down iwinjo ni ma en jakaochwa kata ma en watwa okonego beni wakaone okang to magi gik monego beni wasebedo kwa timo awareness creation online to kendo be nitiere kaka wa connect gi even religion